Nada hinya kaluore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio obago odiochieng' makawuono. Kwadhi nyime gi chenro mag migago bende biro bedo ka tudora gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiso ni ng'anyo mabende osebiro kadhi nyime kor gwenge mopogore opogore kaendi to chal nade. Kaunti ma Kisumo, kaunti mano ma Homa Bay, kaunti ma Migori, kata kamano nyaka e kaunti mano ma Nairobi ka, kama bende wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore kar dak mopogore opogore e kaunti mano ma Nairobi. Gisenya kor mgajuanga dhi tudra gi jafwambo marwa Edwin Okoth kokalo e lai kata mana kokalo e yor ong'we yamo mar mondo nyiso ni chal ahinya e chuny boma ma Nairobi. Entiere CBD mane kaunti ma Nairobi nyiso ni chal mar weche to chal nade. Edwin, kinyalo mana winjo yo makware amusi ni misawa chuny boma chal nade ahinya kaluore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio nobago odiochieng' makawuono. Bende ohendni inyalo mana nyiswa ponono ni chenro dhi nyime kaka pile koso nang'. Erokamano ahinya Sharon, awinje yo makare. An e chuny boma ma Nairobi, wan but orofa mar Anniversary Towers kama ne igeno ni jotend Azimio dhi chope mokwongo ka gichiwo ywak margi kata gigo magindiko magitemo wacho ni gidwaro lokruok mabiro timore e duol matayo yiero IEBC. Nyaka sani obila ema ntiere gengai Anniversary Towers gin gi loche ariyo to gi obila moko moting'o runge koikore ne kata rwakore gi jogo mang'anyo. Omiyo onge gima timore malich, en mana ni obila ema ntiere kamoro amora chuny boma kuonde mang'eny. Kuonde ma walimo chakre gokinyi, nitiere jogo moyawo dukni, nitiere jogo mabe oloro dukni nikech giluor ni ng'anyo ma kamano nyalo bedo. Omiyo kaka sadi mitokni chako donjo e chuny boma mabet ng'eny matin, to kata kamano gokinyi ne pod kuonde mang'eny olimo. Alwora mantiere kata kuonde ma ji jakete mitokni kata parking moko ni nono, thothgi ni nono nikech nyiso ni joma ng'eny mabiro gi mitokni mage giwegi ne ok ochopo e chuny boma kawuono. Omiyo mane kaka chal mantiere sani. Ok wang'eyo ni jogo mang'anyo kata jo Azimio dhi chopo Anniversary Towers kawuono, to mane achiel kuom chenro mane gichano ni gidhi chako gi Anniversary Towers kama nitiere apis mar duol matayo yiero IEBC, alafu ne gidhi kendo Arambe Avenue kama nitiere apis mar jatend piny Kenya. Koro mane kaka chal maka pok waneno gimoro amora, ywaruok moro amora, gina bedo ni obila ni kamoro amora e yo madonjo e boma, yore mawuok e boma, to gi moko kuom kuonde mane Azimio luongo kaka kuonde ma gidhi gichano kaloe ka gitimo ng'anyo ma kawuono. Sharon? Kada mana winjo yo makare to chal mar ohala to chal nade. Bende kata mana oganda nitiere kar romre margi e chuny boma ma Nairobi kipimo kaka odiochieng' ma pile ka pile. En tich ariyo mang'iso ni ok en odira mar ok en chieng' odira. To kipimo gi tich ariyo ma pile Nairobi beto odira moingo kaka odich kawuono. Nyiso ni nitiere jomoko mane oluoro biro e chuny boma, moko noloro dukni, moko mabe samoro tiyo e apise mopogore opogore e chuny boma nok obiro. To mana kaka ng'isi ni kane chakore gokinyi to ne en nono moingo kaka en sani. Omiyo kaka odiochieng' medo sudo e kaka ji kata mitokni wachako neno ka nitiere wuoth ma koni gi koni. To kata kamano en kama ok en kaka tich ariyo ma pile, tich ariyo mopogore matin. Mokwongo nikech nok mar ji, mar ariyo en dukni ma olor, mar adek en obila mantiere kamoro amora ma gin gi faras, to gin gi mitokni, to moko wuotho gi tiendgi. Erokamano ahinya Edwin Okoth, wawinjo yo makare nyakor mgajuang' mano jafwambo marwa e chuny boma ma Nairobi. Edwin Okoth ka biro bedo koluwonwa chenro ahinya kapo nono ni ng'anyo biro bedo e chuny boma ma Nairobi. Mana kisewinjo kanyo kweth mar Azimio